Kisumu kelo lokruok kokalo e pith mar onjiri. Bende kata obedo ni thoth oganda kichore gi chien kendo oluoro onjiri. Charles Odira to omako kod osiep kendo kawogi kadag chiemo kod yuto. Lipota marwa Millicent Adhiambo nolimo Charles e puothe mar onjiri kendo kelonwa lipod kenda lony sinani kod geno moyudo e kind liyo gi ywak mawuok kuom onjiri. E piny masani ma kit chiemo ma oganda thoro chamo, ndhadhu margi odok chien, kendo gionge roteke gi nyinyo malong'o ma gikelo e del. Jago moro koro temo gi kinda mar loko sigana makama, to mano kokalo kuom pith mar onjiri kaka chiemo makare. E gweng' ma Nam Thoe, e kaunti ma Kisumu, lowo yudo liet mayom to muol mar chieng' ka kit wer kod thum mokwako lwasi opogore, ni maroko wuog e banjo kata nyakalondo, to thumni wuok kuom onjiri. E sama wendo onjiri okwako kor lwasi, Charles Odira, japur mang'ula manigi lek moyiedhi, oketo pache duto e onjiri kaka yor kelo ne lokruok e ngima makare kod yuto mare. Wuodh Charles e pith mar onjiri ne ok ochakore gi orundu malach kata e pith mar jamni, to ne ochakore bang' timo nonro kuom higni buora kotayo yore pith gi pur mamoko. Koro nayudo thuolo mawuok madhi e piny moro miluongo ni Thailand. To ka nadhi aneno ka jok moti ne pidho njiri to giyudo pesa. To ka nawuotho kodgi ne gikelo ga trainer makoro an bende nabedo trained mayudo certificate mar pidho onjiri. Ere kaka Charles choko onjiri gi kanyakla? Imanyo ng'ama already pidho njiri kaka an kati omi tong'. Koro e pap, koro kiseloso chiemo monjiri ohero, tikawo chupa, tidhi kete i chupa no. To chupa ni obedo mar plastic, ting'olo wiye, tikete obedo upside down. Koro njiri kabro biro, to yudo kamo slide go to donje chiemo. To kose chako chiemo, moromo, to koro kong'iyo kodwa wuok, to koro onge kamo wuok go, tisemako njiri koro, ichako mana pith. To ipidho gi chiemo mage? Onjiri bro chamo gima chalo kaka mogo, to kako ridwa no bed gi balanced diet, layers mash tiyo maber kabisa. Onjiri bro modho pi maler ma imbe di modhi. Onjiri bro dongo machop dweche 2.5. Koro ka ni pidhe mar mondi chame, to seromo chiemo. To kipidhe mondo ochako nyuol, to chako toko bang' ndalo 85. To ere kaka orito gi kinde ka kinde nyaka chop keyo? Opo ni gik mitiyogo machalo kaka gik magimodhe, gik magichieme olil, tibro nwang'o konjiri chako mana tho. Bang' choko gi kanyakla, ere kaka gikone onjiri gi lokore chiemo? Koro kose tuo, to inyalo chiele, tichame direct, mana kaka jindilo njugu cha. To ka ng'ama pok obedo nong'iyo gi chamo onjiri ahinya, tinyalo kawo onjiri, tirege. Inyalo rege ka in gi matin, tirege arega e blender. Koro kiserege, to samiloso chapat, samiloso kek, tikawo onjiri moregi, tiketo koro bedo achiel kuom ingredients. Pith manochakore mana ka ng'at achiel mane temo wi pi, sani landore kama Tiang', Kisumu kod alwora mare. Kamine machalo Maureen Awino, sani chielo onjiri, chiel kang'none, kendo bago godo buskut, kek, e kind chiemo mamoko ma uso e chirni madongo ma Kisumu, Nairobi, nyaka Mombasa e kind mamoko. Ka bende tet mare kotiyo gonjiri, opuodh nyaka gi duol mochung' ne puodho rang'iny mag mwandu kod chiemo pachoka, Kenya Bureau of Standards. Onjiri ni aloso godo cakes, aloso godo cookies, to cookies osebedo certified gi KEBS, makendo ause kuonde e chirni mopogore opogore. Sana sana jadhiga kod gi exhibitions ng'enyne. Bende koda ka joma wuone sani wero mana wend onjiri kaka chwadore e lemb kendo medo gi teko. Chieng' moro nakale bakery moro, tayudo ka giloso cookies mag onjiri. Koro kana abilo
kuki mane giloso no nayudo komit kabisa. Namanyo kama nyalo yude kamirege onjiri mayudo kirege mo poda mare. Kora kelo to kakele ot ka tiruo nagodo nyuka tamadho nyukani. Nayudo ka koro teko na omedre kabisa. Kopogore kod yuto ma Charles nwang'o e pith mar onjiri, Charles bende loko ngima joma moko ka bende sani opuonjo jopuonjre mag kuonde tiegruok mopogore. Wanene ga mane puodho kaka gima wuotho, kaka gima chikore, kaka le. Koro ka nwabiro ka wayudo ka en gimi pidho, na bedo gi mor ahinya mar ng'eyo kaka inyal pidhe. To ere gima keto onjiri bedo chiemo maroteke kod nyinyo mag del wuokie? Feedbacks aseyudo koya kuom clients ga. Cricket, yes, beche ni malo. Kuti timo kao matin ni, ko compare gi mado chamo ringo to do chamo gweno kata do chamo rech. Mago do chamo mang'eny as compared to cricket. You do the same amount of protein mado yudo kuom ringo kata gweno kata rech. Chiemo molos go onjiri taste mamit ahinya. To kichame kamano nitiere gik moko kaka choke majony. Koro yare jomono wachak chamo onjiri go. Gik makamago kwa winja ahinya. Onjiri nitiere gi iron. Ma iron no ema mine ma chamo odowa ka manyo e odowa. Onjiri ni kopo ni nyithindo manitiere gi kwashiorkor, marasmus, ochame direct, kata ochame kaka part mar gimochamo, wawach ni mkate, kata orunego nyuka, to piyo gibedo nyithindo manomol. Koro nutritionally onjiri konyo e weche mang'eny. Kata kamano, wuodhni okosebedo maridore kamano. En gi achiedh nade ma korka kore. Onjiri nigi jok ma waluongo ni wasiki. Achiel kuom wasigu mar onjiri en thomorni. Thomorni nyalo donjo macham onjiri te. Koso ng'eyo ber mar onjiri ne customers emomiyo uso mar products mag onjiri ok ni malo ruok. Kwayo margi ewi pith mar onjiri en mane? Onjiri ni anyuola mar ng'wen to en anyuola mar onyoso. Koro kaka ichamo onyoso, kaka ichamo ng'wen e kaka onjiri bende chamo. Andela bebe ochiela kiyudo tindela andela to tuoche mang'eny mago jigi iyudo ka korigorigo onge tuo machando dendi. Onjiri ni en gima ipidho kama tin. Ok bi wacho ni oro no biro makoro pi onge, lum onge, en gima inyalo pidho. Koro obro miyo wabedo gi sustained supply mar protein in our diets. Gima nochakore kidam sani koro en dago onjiri ma jopith kod pur kaachiel kod jochiemo ma oseng'eyo ber roteke ma okelo e del buoroe. To nikech nok mar ng'eyo wi ber mar pith onjiri, ikwayo sirikal mondo odonjre osiri jopith kod pur manie pith onjiri kaka yor bero ngima oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Mixer Farm, Kisumu County.